wangeni president ka chel koda jalupne onego gibeda symbol of national unity. Onego bed ni gine magiriwo wi jo-Kenya duto kanyakla. Kata bedo ni jo-Kenya nitiere ka koda different political views. Ahinya te kinde mag siasa. Mano nyiso picha mane ka jalup jatend piny Kenya kata tok kanose yier cabinet. No nyiso jo masawa ni wandong waseyudo gimwadwaro. Nikech ka ing'iyo kata kwan jogo mano yier kaka jotend migepe. Ng'eny ahinya kipimo koda oganda dhoudi moko. Onyiso picha mane kata ne international community. Jakorando ni aparo ni ma jakorando ma jadala jakisumu. Koro omen gima ne gechago temo wacho no. Kwanza gi weche moko mano biro go ni jomoko gin shareholders. Mano o kaka ng'ama jatelo ne golosi. Siasa wa ng'eni odurre, siasa wa olil. Kendo tribalism no en gima ketho the character mar siasa ma Kenya ka. Koro usually jogi timo ga gini quietly nikech kata kirango appointments ma Ruto giri meko, you can clearly tell gi kaka gisebedo ka gitime. Miyudo ni ng'ato so long as ni or a certain area in Joyce in Giotese you're competent, lakini nyingi chako gi oko bimi a position omen kaka omen mobet butani nikech nyingi chako gi ok bimi position nikech wuoru gi baba wasemiu stereotype moro ni jogi ok nyabede serikal. Mana e shida mantie Kenya ka. Gachagua notimo makosa loso kaka no loso no nikech ing'e kaka deputy president wan gi the functions of the office of the president ma jalup carry shadows. Article 132 wan gi the leadership of government, head of government role, one give the head of state functions. Head of state functions, kada yudo thuolo ne ntie ka ma en class achiel. Mojeng. Head of state functions en ga gima umilwor. In a symbol of national unity, katiba dwaro ni ireu piny. Ikwe piny, ibedo ng'ama wacho ni a sage. A wise man or wise woman. Mane gima role no mar head of state dwaro ni itim and role no okete constitution. Koro in kichung kiny ka kiny chiew jo Mount Kenya jo got Kalenjin emanyaka kete certain offices, you are failing the constitution as required by article 132. Koro kanyo to no koso and ker won't be koso. His appointments have not reflected diversity in the country. Koro you don't list ma 10 positions. 10 positions go abiriote the one corner of the country. What are you telling the rest of the country? Yes. Matena ni en bene nitiere kaka entiere koda kweda moro manyalo bedo ni entiere godo. Correct. Aya wasagimi winjo kaka joneno magwo loso odiochieng' ma kawuono ka giwacho ni moko kuomgi owacho kanyo ni katiba to wacho nang'o ahinya ka otudore kod wechego. Mago maga thicho ko jalup jatend piny Kenya kata kamano mano waselere yo makare. Penjo nyalo bedo piny Kenya kae wanyalo wacho ni poko chopo kuma koro waseneno ka ithicho oko mano jalup jatend piny Kenya. Mae okang' mokwongo makoro waneno nikech kata e kinde mane nitiere pogruok adiera e kind William Ruto